Jatend piny Kenya William Ruto onyiso yie mare ni piny Kenya ni kama kare kendo pod en kod geno mar keto piny Kenya ngadho ma pinje madongo ma idewo kaluwore gi dongruok e sekta mar udi gi thieth mowacho ni itayo gi omenda ma pacho ka ma oko kwa oko. Ne oloseno mano kelo kanyakla jodolo e boma Nairobi. Kalidio Keo miyowa ler. Ne en romo mano kelo kanyakla jodolo mag kanise e bwo riwruok mar Evangelical Alliance. Romo mano bagi e boma Nairobi kendo noyuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny oyango ni en owuotho kuom yie kendo en gi yie ni piny Kenya ni kod nyalo mar bedo e ngadho mag pinje ma idewo ka bende oseo jogo ma osebedo ka kiro weche maricho e wi piny Kenya. We have wasted a lot of time making peace with mediocrity, working with the average, when God wants us to be excellent. I walk by faith. Many walk by sight. They say, we have not seen. You are lying. We have not seen. Onyiso mor mare ni chenro mar gedo mar udi mane onge ogonyore tawo gi omenda jo Kenya maromo bilion 600. Bende owacho ni sirikal rieyo kuonde ma pod kelo midhiere sekta ma thieth ka geno mare en ni oganda jo Kenya biro yudo thieth e kinde mabiro e yo mayot. The housing program is funded 100% by resources from Kenya. Do you know how much contracts we have signed in the housing program? Contracts worth 600 billion using our own money. The money that have been mobilized to do universal local money, we've not borrowed from nobody. 300 billion of our own money. We are refining it, and I promise you, by God's grace, it will be possible for each and every citizen of Kenya to be treated and paid for without the burden of selling their properties to be able to meet their medical expenses. Ruto yango ni piny Kenya osegonya diriyo kungo margi ka koro okwa horuok mar miye kinde mondo mi ochop singo mano mi oganda jo Kenya. Some people think I am mad. I am not mad. In our lifetime, it is possible to move this country from the third world of today to first world. Mabire kinde ma oganda osebedo kagolo paro mpogore e wi tend William Ruto anyato bang' bedo e telo kuom higni 3 mokalo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Pod nen yaro kikinje ten miga mar omenda John Badi kod